te odage ngima maber ok joma tin kende. Daktari. Erokamano Joyce, agedo wasewinjo kuom jowinjo ahinya gisewuoyo inequality no, giwuoyo weche mag mibadhi, giwuoyo weche mag health, giwuoyo weche mag employment kata yore tich, lakini we wachak gi miwacho mokwongo no, wach mar inequality no. Nitie kaka resources, national resources onego beni konyo ji duto te. Gima timore ma wasebedo kwa kedogo sani en niya, nitie Kenya ka pinje moko modongore, counties moko modongore moloyo jowetegi. Mago gik ma osebet ka timore. Iro ka kidhie county moro tido ka county no ni piny ahinya to county machielo to ok dhi maber. Kae to kendo gima kelo inequality mang'eny ahinya sani, josiasa mang'eny ni malo e yor yuto margi. Tiende ni kaluwore kod ekonomi marwa, wachiwo ne josiasa pesa mang'eny, giyudo pesa mang'eny. Jasiasa ka jasiasa yudo pesa mang'eny. Seche mwadwa wuoye national conversation, mwadwa wuoyo together ni, onego wawuo about wages mag ji, salary michulo ji and the rest of the things machalo kamago. Nikech nitie kuonde moko, okange moko michulo ji mang'eny ahinya. Koro salary remuneration committee cha onego beni tiyo mondo mi waket wage marwa obedi na way ma ji duto te nitie kaka yudo yuto to jomoko bok yud mang'eny ahinya moloyo jowetegi. Weche mag mibadhi nyaka wadin negi nikech mage gik makelo inequality. Nitie jok ma yudo gik moko e yore ma opogore, koro kata mana kitimo ohala kode to oyudo gik moko e yore mopogore opogore, en odhi nyime to in idok chien. Koro mibadhi nyaka wadin ne, nyaka wakel resources wa mondo waket go gerruok development kuonde mopogore opogore mondo wadin wach mar inequality no. To kendo ka diponi wanyalo we mano, nitie gik moko madwa siro ma Daniel owacho kod Hillary e weche mag employment mag youth. Sani koro youth waneno ka ni nyime weche mag technology kata mag internet, weche mag mbui kod gik machalo kamago. Sani kwadwa dhi bete mesa mondo wawuo as a national dialogue, nyaka wang'i niya wadhi timo nade mbele kacha yore weche mag mbui. Sani nitie gimiluongo ni artificial intelligence mabiro, wadhi tiyo kode nang'o jowa matindo kata gerruok marwa mar uchumi marwa, mondo mi wa enhance production kod competition, tiende ni nueng'o marwa to kod piemruok marwa national level. To kendo nitie gima adwa wacho kanyo ma Daniel owuoye kod Hillary. Sani gima wase concentrate on en weche mag nyithindo. Wamiyo nyithindo funding, kata ka nyiwinjo kaka ker wuoyo weche mag funding mag mbalariany. To sani koro onego wa fund institution no, nikech kikawo ng'ati ifund no dhi timo engineering to institution modhi timo engineering no onge facilities modhi timo go engineering kata TVET mane Hillary wuocha. Kitero nyathi e TVET onego wawuoth wadhi e TVET wago be gin gi instruments minyalo tigo mondo wa produce go ng'ama nyalo loso gik moko ma competitive. Koro wang'ini funding mag institution obet nade. Kiwinjo jatendwa mar somo mar migawo mar somo obiro wuoyo ni weche mag funding mag institution wa. One of the things machando wa sani e yore wa mag somo en wach mar funding. Wa fund institution wa mondo wabed gi gik minyalo tigo kata mwanyalo tiego go jok mopogore opogore go. And nyithiwa matindo bende sani nyaka dhi nyime yore mag weche mbui go. Gitemo ndiyo, lakini pod wanyalo temo moloyo kanyo. Kaito kendo yore mag usuru wang'ia ni wanyalo miyo gi thuolo nade mondo mi gi expand. Nikech samoro nitie kaka seche mag uchumi kwa wuoye weche mag taxation kata solo usuru, to samoro wadwa diyo joma tindo gi ahinya nikech kuondego ema ginyalo nueng'e. Sani kaka content creation gik machalo kamago and mago kunde ma rawere wanyalo nueng'e. Samoro wadwa diyo gi ahinya. Kae to kendo ka koro wadhi nyime nyaka koro wariwre kaka oganda. Gini ok en gir president marwa kende. Vision 2030 oingo kata opposition. Koro miyo nyaka wariwre together mondo wabed ni
wanyalo wuoyo, wanyalo twak kaka oganda MS achiel. Kamano. Wachni mogik daktari yena mar mondo ma achak kod ing'isa ni thuolo marwa mano miwa ero dhi ka rum. Wachni mogik mana mapiyo piyo daktari. Wachna mogik, mibadhi pod en twak maduong'. Nyaka wadin rot mar mibadhi. Ang'o makelo mibadhi? Nikech mibadhi ema miyo wabedo kod gimiluongo ni inequality. Wadin rot mar mibadhi. Mar ariyo, wa make sure ni institution wa kata kuonde wa mag tiegruok wa fund kod resources maka watero nyathi kuro, ka en high school, ka en TVET, ka en mbalariany, to nitie gik moko ma nyithindo go dhi bedo trained go mondo gibed gi quality. Kiwuothe kuonde mwatime engineering kata mwatime medicine, nyaka wabed gi facilities malong'o. Erokamano ahinya Dr. Tobias Olweny. Hilary, minyalo gombo medo kaachiel kod wachni mogik ka watieko. En lekna ni ka wachopo 2060 higni 33 kowuok sani, to dala ka dala Kenya ka obed ni nigi stima. Dala ka dala Kenya ka onego bed ni nyalo access internet, onego bed ni nyalo access computer. Mane ko bro bed ni wanyalo tap on talents ma wan godo Kenya kar kae. Mane gimomiyo US noyudo Elon Musk. Kane Elon Musk kijana 1990s kuchito red ne ngi computer ot monyalo program godo mobigi gik moko mabeyo